Negi kod jatendgi Benta Aluora riwruok mar Sega Due Community Development e chenro mar pidho yien kuom higni 5, geto bero aluora kendo bedo ranyisi maber ne jodak ma kaunti ma Siaya ka ginyiso ber ma riwruoge nyalo timo e kind oganda. Jatend riwruogno mano omedo ni gichano timo chenro moko kaka pidho kich, jamni kendo chako sako mar kungo e yor kelo dongruok ne oganda. Jod bura ma kaunti Bernard Adala ma bende ochung'ne North Ugenya Ward ne oyuoro chenro no kendo singo tiyo kanyakla gi riwruogno kaachiel gi paro moko machal kamano e ward mare. En yath ma bang' dweche bang' higni 4 to en yath mosebedo maduong' makoro wabare. Yath achiel kwa baro bang' higa 4 wabro yudo gimro Sh4,000 katin. Koro Sh4,000 kigoyo kod yien 3,000 mano en pesa mang'eny. Wan koda development project, a strategic plan mwadwa bedogo ma higni 5. Ma bang' higni 5 kochako waduogo waluongo to bro nena very big difference. Wabed kod a cooperative. Mokoro wan joma nyalo konyo other groups, wanyalo konyore kendwa, wakonyo kata other groups mosebedo members magwa. Maduong' mwakwayo ni wakwayo county mondo ng'iye grube matindo man piny kagi onwang'ie kaka jonyalo dongore. Miwa capacity building main puonjo ji gimone kaka ji nyalo telo dongruok, kaka ji nyalo rito pesgi, kaka ji nyalo timo cooperative. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo kaunti no okete tim chikgo matayo weche mag lokruok mag kor lwasi mong'ere kaka County Climate Change Act 2021 mendi mondo kel yot e kedo kod weche lokruok mar kor lwasi e kaunti no. Kane giwuoyo